Ogai mar duond bura mar DAP-K Eugene Wamalwa wuok tung' mosuo kod duond bura mar UDA kuom thicho oko seneta ma Kakamega Boni Khalwale. Lemo mar jalag kweth mathoth e od bura mar Senate. Wamalwa odok ne Boni Khalwale kuom siro jachung' mar DAP-K Seth Panyako kaka yor nyiso chung' mar oganda mawuok imbo mar Kenya koloso Butola e kaunti ma Busia e kinde sidho ruoth ma Mareba kama ne ochiwe ageta ne piny owacho mondo oluor kido kod tim mar oganda jo imbo mar Kenya. Nafasi nzuri kuja pamoja. Tumeona hii katika uchaguzi mdogo wa Malava, tumekuja pamoja hata watu kutoka vyama vingine. Yule Senator Boni Khalwale amepigwa teke sababu alikuwa anapigania heshima ya Mluya kule upande wa Malava. Nataka niambie Boni Khalwale, the bullfighter, kama wanakutema wana UDA, karibu DAP, sisi tuko na chama yetu, tuko na nyumbani, mwite ndoko. Na tunafungua milango kwa wote.